kendo freely and fairly. Kombe te, onge direct ticket one. Well, mago methods te mag nomination. So aparo ni kiwacho ni wadhi timo nominations e kombe te, yes. But there are different types of nomination. For example, kako monge ng'ama laro, ing'ato en ng'ata achiel. Ok imi ticket tidhi, imi otikono directly, idhi chungo. So all those methods of nomination inyalo tigo, depending on the circumstances. So long as it is fair. The system is fair. Yeah. Nikech ing'eni driver nyalo dwaro lero kodi, to wabet pinye e kom to wacho ni okay. Koro, kar mondo wante walar governor, in dhi e Senate, anu adhiega. And you know, pinyni duong, Kenya duong. Inyalo dhi kata kamoro Mandera, tiyudo ka ji oyie timo consensus, or elders or nominating at, or mondo iyuda competitive candidate, odwani assure of direct nomination. Koro mago methods te mag nomination manyaka ti gichama depending on the circumstances, but it must be fair. Iparo ni in kaka kuro jakom mar